malo donje mano ni nyasi makama odhi yo makare. Mana kaka wacho ni Homa Bay bed nyako to dewa wacho ni higa ni Homa Bay tinde kilari. Higa ni bende mwaburo bede gi Mashujaa Day dwe mar 10. Mashujaa Day nitie gik ma wan ok wanyal iko, ma sirikal mamalo ema nyalo iko. To kata kopogore gi mano, pile pile ka devolution conference dhi kamoro, kata ka nitie ndara monego yaw, to nitie kaka sirikal mamalo sebet katiyo gi counties go mondo yaw ndara go, mondo med ndara, kata ka nitie kuonde ma stima onge kamano. Koro wang'eyo ni wabiro bedo gi lokruok e yo mar gima waluongo gi kisungu ni infrastructure. Nitie dongruok mang'eny mwabiro bedo go e town. Kata kikalo kacha jok ma use dho ndara kacha ka. Ka wang'iyo mwaneno ni stadium ka nitie gimoro mabiro bede, nitie nyasi moro mabiro bede. Koro mine manie dho stadium Sofia ka, wager ne gi ang'o maber mondo koro kata ka welo biro to kaka joluo wan joma johero nyadhi, mondo koro wach ni welo biro walos uru kae mondo obed maber. Nitie dongruok mang'eny mabiro bede. Achiel kuom thoro mar wach aneno ka en social justice. To kinde mokalo aneno ka jaod bura ma Suban North Millie Odhiambo nowacho ni achiel kuom gik mamiyo weche moko medore ahinya mag Niki County gin deko mag wechego mag yalo buche e doho, yudo kitere to obudho ne ji ok ne ka ratiro ichiwo gadieri. Be paro ni twak madhi bedo kae biro kelo lokruok kaka weche mag justice kata weche mag ratiro timore Homa Bay? Dhi kelo lokruok nikech king'iyo theme no, king'iyo kar social justice, mano manyiso ni nyaka wadhi wabed gi jo judiciary, nyaka wabed gi civil society, nyaka wabed gi jogo ma mae tijgi ma gitiyo odiechieng' kodiechieng'. Nikech wan kodi nitie matin wang'eyo mana ma wawinje news kata mokelnwa. To nitie jok matimo research ma mae tich ma gitiyo pile ka pile. Koro wabiro bedo gi twak mana kaka wacho ni ka conference pok ochakore, nitie ga gik mwaluongo ni pre-conference. Koro nitie moko mwabiro kwayo mondo obede pre-conference. Weche moko kaka wawach ni weche mag law, mag jok ma kata nitie joma mine moloyo kabisa mond liete ma wacho ni kata lope gi omagi kata gik bilago. Wabiro temo mondo wane ka nitie weche ma waparo ni onego mi kata mana water twak e gwenge. We koro kata conference wuon kama conference biro bet. To wanyalo timo magi kaka gima waluongo ni pre-conference activities. Nikech ka conference pok ochakore nitie ga gik mitimo nyime kanyo ka wa prepare. Mondo koro ka wachope conference wacho ni e Homa Bay ka ne wadhi Suba North, magi e cases mane wayudo mwafil ni ji wacho ni ne gitemo manyo luwo sheria to pod ok giyudo konyruok. To maduong' moloyo nitie kaka wacho wach public participation. Wabiro kwayo ji, mwabiro kwayo jopiny mondo koro obed thuolo mondo kelnwa wechegi, nikech ok wan gi expertise mar social justice. Ok dariamb ni kaka county government wan gi gigo te. Emomiyo ineno kama gin mana gik manie judiciary. But nikech koro conference biro, wanyalo tudore gi judiciary mondo wane kaka wanyalo konyo jowa e yo makende. Not just during the conference, but kata mana ka conference pok ochakore. Yeah. Pile wacho ni gik moko jatimre to samoro timore to liet gi mor mare cha kosekue tiyudo ka otho mar Matiang' ka gimole pi. Ere gimodhi timo maneno ni conference makama kata room makama o translate e gimoro manyalo dhi konyo ganda olokore gino ma bende nyal ng'eti wacho na dieri kwang'iyo magi ma to timore nikech devolution conference? Erokamano. Higa ka devolution conference timore, ka gitieko nitie gimiluongo ni communique. Communique ni kora kene wacha nango gi dholuo. En winjruok mogik. Nikech devolution conference kelo migawo mopogore. Nitie migawo mag sirikal mopogore, nitie county governments, nitie national government, nitie judiciary, nitie private sector. Koro kibiro ng'iyo kata kaka program, kech ang'e ni pod wabiro bet gi twak ni ndalo mabiro gi. Kibiro ng'iyo kubiro chopo kama kata koro waloso program, tibiro neno kaka program chal. Koro kwa tieko to wacho ni joma ne wacho wach health, magi e weche mane gineno ni
tagowa kaka jo Kenya. Joma ne wacho social justice magi weche, koro gigi te